Jack winjo kanyo penjo matavitha kachiel koda ka mag volunteers kod tije mamoko manya bedo ni oganda nyalo donje kata mondo mi okony oganda. Ya ero kamano kuom penjo mipenjo janyuol ang'eni janyuol winjo matek kana gin nyithindo to gionge kar tije. Mano youth unemployment is a big problem in this country. Percentage mar youth maonge tije ni malo kabisa. To koro gima natemo lero wanyalo dukwi mana yor volunteering mana wacho cha. Ni wan tiyo gi is a membership organization tieni in be inyalo bedo member in kaka janyuol inyalo bedo member mane ok ang'e ni ne ine county mane kata gweng' mane da mi referral to the office tipenjo kaka inyalo bedo member. Once you have registered a member then nitiere privileges moko minyalo bedo go. To volunteerism botudore kanyo ni nyathini kanyalo bedo volunteer to nitie trainings moko mitere nono moko chul. Koro trainings be bila tiege ong'eyo weche mang'eny. Koro kose tiege to obedo gi a lot of capacity. Victor nitie shi madonjo kaka wuok kuom Victor. Victor kantie Nyando. Victor alo Nyando chiew nade oula odok koso pi ntiere to penjo mare en mane ne Jack Amayo mano ge studio. Nyando wachima oula to pod nitie lakini ok kaka chon. Koro napenjo niya kamano iyudo ka pi komuomo ji iyudo ka jo Red Cross biro timo assessment. Yani yun sa moko ji jok mapiyo muomogo ok yani Medane duondi matin mondo wawinjie yo makare kae to ka nitie TV